Geno mara ni Rio maber Nyakwaramogi machiegni winjo weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani. Nyinga Milton Ochieng. Sirikal ochako chenro mar daro jopiny modak machiegni gi aoche Mangong, Nairobi kaachiel kod Mathare mondo mi giywer aluora mar aochego. Koloso kod duol mochung'ne aochego e apise mantiere Karen, jalup jatend piny Rigathi Gachagua nowacho ni lil mar aochego koro keto ngima jodak ma Nairobi kama rach, to koro chuno ni nyaka ywergi. I'm informed that the communities living along the three rivers are ready to move. The issue at hand is dealing with those claiming to own the properties on the riparian areas. Through coordination of the Commission, the communities along the rivers, Gong, Nairobi and Mathare, have been mapped and segmented into 18 zones. Claiming the riparian areas will pave the way for programs of transforming the rivers through a multi-agency approach. The role of the national and county governments will be key in the success of this mission, as will be demonstrated by presentation from the Ministry of Defense. It is encouraging that these communities and other stakeholders are ready to reinforce the work of government in this initiative. We also want to connect the affordable housing program with the Rivers Regeneration Plan. Kambi matayo wuodhe mag achokolo Kenya Railways Corporation koro chungo wuodhe magi e boma ma Nairobi. Kenya Railways wacho ni kaluwore kod koth mapek mamedo chwe to kod oula makoro kwako kaunti ma Nairobi, ndeche mag achokolo ok nyal tiyo. Kambino bendo kwayo jowuoth mondo mi obed gi horuok e sechegi magi wacho ni gibiro lando mapiyo wuodhe mag achokolo kochakore kendo. Kawadhi kene jodak e kar dak ma Kainugu kod kuonde moko e ward ma Ololuo e kar chung' od bura ma Kajiado North okwayo sirikal mar kaunti ma Kajiado mondo ti kod omenda moket thengene masiche mabiro apoya mondo gigeng' godo oula ma bende omuko apaya matudo aluora mag Ngong kod Ololuwa gi Kataka. E wi mano jodak olero ni oula osebedo ka kelo masira e apayano kaka ywero geche e apayano. Bende gikwayo sirikal mar kaunti no mondo chak chenro mar kedo go oula no kapok oyaw sikunde ne tam mar 2. Na mwenoria iradinde. Sasa hatuwezi vuka hapa. Hii imekuwa kama ni death trap. Manake magari mtu ambaye hajui anakuja anaingiza. Akiingiza maji inakuja inakava gari yake, imeharibu. Na already gari 3 zimetolewa hapa zikiwa na hii shida. Na ningeomba sababu pesa zilikuwa zimetolewa za disaster kama ya El Nino, tusaidiwe na kaunti yetu na mheshimiwa Orelengu, hizo pesa achane hapa, achipu in hapa, tusaidiwe hii shida manaka tunaelekea kufungua shule. Kuna watoto watafungua Monday. Na hao watoto hawana njia nyingine ya kupita. Njia ni hii mumeona tumepita. Si mumeona vile tumekula masaa mingi na hatukuwa tunaenda pole pole. Sasa mama kama mimi na niko na mjukuu na bereka shule, kupita hii njia ni riski kwa sababu ya security. Aya pili, ukiwa na mzigo ubebo na watu wa Nduthi, hawawezi wanakuweka hapa, wanarudi. Sasa mahali ya kupitia iko na shida. Ninahuzunika sana kuona ya kwamba maji ambayo yanaweza yakatafutiwa njia yake ya kupita imekuwa tisho kwa sisi ambao tunaishi pande hii. Mimi ningeomba serikali ya county ikuje itengeneze hii barabara ya maji, itafutie mahali pengine mahali maji inaweza enda, kwa sababu drainage hatuna hapa, kwa sababu tule tu drainage walituwekea hapa kwa hii reli haiwezi ikasustain ile maji unaona ikiteremka hapa. Bang' timo limbe kendo twage jopiny e wi oula ma kinde ka kinde osebedo ka nyoro jodak mag gwenge moluoro Dunga, Nyalenda gi Kapuothe kod kuonde mamoko e sub county ma Kisumu Central. Ten county no koro chano mar gero hinga e ora Nyamasaria kendo yawa ora Wigwa kod aora ma Aleura motelo ne epo mag sikunde.
Maeri biro bang' Midusa kod jalup maneja mar boma ma Kisumo limo gwengego timo twak gi jodak kendo fwenyo ni oula ma kinde ka kinde ok bi mana kaluwore gi ng'ok mar nam Lolwe to kata mana koth machwe. Oula no bende oseyangore ni biro kaluwore gi dinruok mar aora Wigwa kod pi mamol bang' koth machwe kuonde mamoko. Jodak koro nigi geno mar yudo fuong'ruok ka thothgi utegi osepodho e kinde ma jodak mamoko dar kadang'ni gi kuonde ma ginyalo dakie kaluwore go ulano. Bang' aput mano otelne kod ten bomano, singo margi en mar kawo okang' mapiyo mar rakruok go ulano. Wan kod paro ni inyalo geng' chandruok ni gi weche adek kata yore adek. Mokwongo, mabiro kawo omenda mathoth kendo kinde malach en yweyo aora ma Nyamasaria kendo gone ohinga. Mano ok nyal timore sama koth ng'enyni nikech onge tinga manyalo ringe e pi. Mar ariyo en bugo kata go ohinga e aora mar Alewra. Aora mar Alewra no noketi ni ka pi opong'o Nyamasaria to geng'o pi mabiro e mier. To nikech koth noluoko gogni mano ogeng'e godo, sani koro koth duogo nyaka kuma ji odake. Koro ka koth ochwe kalang'o to ka gigo otieno to pigno oolore ka biro ka to ochopo Nyamasaria to oolore kuma ji odake. Emomiyo ineno ka ute mathoth pi oluoro. The permanent solution will involve designing the Nyamasaria River diking, doing roads, doing drainages, and making sure that we have a permanent solution to this. That we can do through other interventions. But for now, we are saying that we want to work together immediately to make sure that this situation is averted before the schools open. Board mochung' ne dere mag cham mag piny owacho, the National Cereals and Produce Board, olando ma chako chulo jopur manong'iewo mbolea ma ok ochopo e rang'iny madwarore. Maeri en bang' migawo mar pur mane ogolo chik mondo mi ochul jopur duto manong'iewo mbolea go. Jopur duto manoyudo midhierogo okwa mondo mi ochwal ng'ul margi e yor andike kokalo otas ma gibiro yudo e dere mag NCPB kama ne ging'iewe mbolea go. Jopur bende nyaka ter opandegi kod risit mane gitiyo godo e ng'iewo ka NCPB. Bende jopur manong'iewo gi duol mar NCPB to pok otiyo gi mbolea gi duto okwa mondo duokgi mondo mi omigi mbolea mamoko. Duol ma kamano bende ochwalo bege maromo milion 3 mag mbolea ma ipidho kod bege 300,000 mag mbolea minuochogo. Gavana ma Marsabit Mohamed Ali, gavana machon ma Marsabit Ukur Yatan gi jomoko 7 omaki e wi nonro mar lal mar omenda maromo siling bilion 8.2. Ali kod apisa adek ma kaunti no nondhi e boma ma Marsabit kendo tergi apisi mar EACC mantiere Isiolo kama nonego dae dhogi. Yatani nomaki e dalane ma Karen Nairobi kendo tere apisi mar EACC Nairobi kama nochope kod okil mage James Orengo, Eugene Wamalwa to Gotienda Molo. Achije mamoko 4 apod idayo dhogi gi apisa mag EACC. Zenu, salama waziri. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osingo matiyo kanyachiel gi kanisa ma Kopere e chenro mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi gi yedhe mamero ji. Koloso tich adek bang' romo gi Archbishop Albertus Van Megen e od jalup jatend piny mayudore Kadak ma Karen, Gachagua nowacho ni gimedo kawo okang' motegno mondo mi gigeng' rowere kod tiyo gi yedhe mamero ji. E wi mano, Gachagua nopako kanisa ma Kopere e chenro mar kanisa no mar bero thieth gi somo e pacho ka, kowacho ni gimedo kwan mag kuonde mag yudo thieth ma bende konyo jopiny mathoth. President and yourself, we are here first of all to serve those who are most in need, and most in need of our citizens. And I think that is very important that we keep that in mind.
And I think, as you also mentioned, if we can further intensify this kind of cooperation and meet and see and to find solutions to this. I also appreciate very much, by the way, the situation in which the government finds itself because of the debt crisis, in the sense that is one of the reasons why we find it difficult to come over the bridge, so to say, to pay with NHF and so on. But still, somewhere we have to find a solution. We cannot just wait and see and think, okay, where is this ship going to strand? We want to take this opportunity to appeal for the government church in this country to join the government in that effort, because government cannot succeed alone. There is a moral issue about it, there is a mentorship issue about it, and we wish the church can also come in and join us in terms of advocacy, in terms of mentoring the young people, in terms of informing the population negative effects of the drugs and substance abuse, so that we can have a healthy young population, which is very instrumental in the development of this country. Obila makisi komakore gi jowadgi manono time maundu midendo kaka Transnational Organized Crime Unit nomako Joseph Nisa Ouma Otieno Manyoro kichich kode ni en achiel kuom jogo matimo hand yedhe mamero ji. Kaluwore kod komanda mar obila makisi Charles Kasses, nyamburko 4 nomaki Otieno Manyoro bang' juko gunde maromo 50 mag yedhe mamero ji. Dereba achiel man kod adhola mar lisasi to noringo molal e kinde ma timo pedha no, ka nyamburko 4 go to notere tesendo obila mag Songo ka nonro pod dhi nyime. This operation will continue, and we are determined that we shall be able to finish this kind of business or trade, which is dangerous to our society. We have conducted multi-agency operations that include our intelligence-led multi-agency, that's NIS, and we have invested a lot in terms of intelligence. So that's why we are able to get this kind of successful. Gweng' ma Oldepe Isinya mantiere Ilchamus e kaunti ma Baringo nikoda kuyo gi lit kaluwore gi tho mar nyithindo 4 manowito ngimagi e masira mar yie manotimore Jumapil, masira manonego ji 7 e nam ma Baringo. Jane Leki Kenyi ma en min nyithindo 3 kamoting'o Ruth, Martha to gi Abigail manowito ngimane e masirano. Jane bende nowito wadgi matin e masirano. Oganda no yuore dalano mar kuyo kod familia mar Jane tok ringre ji 6 go yudi odiechieng' manyoro. Form 1 Kimali. Alikuwa form? Form 1. Unasema wapi? Huyu sasa. Unatokeni kwapi? Vile walienda, taomba tu Mungu anisaidie. Na Mungu atajua pahali ataniweka. Sasa majirani walikuja kutoa pole. Sasa ndio bado wanakuja tu kusema pole. Na tuko kupanga jinsi vile tutatoa hizo mwili. Walikuwa wanasema ajali hapana suhulika, akitokea imetokea. Lakini ni sikitiko kubwa sana kwa nyumba hii na kijiji pia. Hata location pia wamepoteza watoto wengi. Ni familia ambayo hawana uwezo, wamepoteza watoto 4 safari moja. Sasa tunaomba tu wahisani na serikali isaidie familia isimame, kwa sababu ni familia ambayo kupoteza mtoto mmoja ni shida. Sasa imagine wamepoteza watoto 4 safari moja. Naomba tu wasaidie kwa namna yote, especially kwa burial expenses, na hata kwa sababu Jane amebaki na kijana mmoja. Hata huyo kijana ambaye amebaki asaidiwe, hata apate hata sponsor ya kusoma. Familia more gwenge ma Big Tree e kachung'od bura ma Kiminini e kaunti ma Trans Nzoia koro manyo ratiro margi tok buoge 2 mag jirani nego watgi mane rik dog pacho kowuok e tich. Familia no wacho ni dwaro margi en ni mondo donjne wuon guogigo
mabende osebedo kakayo ji e alworano. Bende giwacho ni obila nobiro mana ndalo 4 tok masirano, gino ma giwacho ni koro recho chenro mar timo nonro. Komanda mar obila ma Kiminini John Onditi owacho ni obila mar Okwachi dhi mbele gi timo nonro e wi masirano kendo gibiro golo lipot margi tok kosetim bero ne ringre jogo. Na akaniuliza, wewe ni Madam Concepta? Nikasema ni mimi. Akasema, mimi niko hapa kwa Wabuke, kwa kona ya Kangumu, na kuna kijana mahali hapa ambaye ameumwa na umbwa na hajiwezi, na ameniambia ni mtoto wako. Kwa hivyo nataka ufike mahali hapa ukaweze kumuona kama kweli ni mtoto wako. Wakapasha, halafu nikaona kijana amelala chali. Niliuliza mtoto yangu, shida ni nini? Hakujibu. Watu walikupiga? Alisema tu mbwa kwa sauti ya chini kabisa. Kuna watu wameumwa, huyu kijana sasa ni namba 10. Mmoja nilishuhudia akiwa Kitale Referral Hospital, akiwa amelazwa huko na ndugu yake. But up to date, hakuna kitu alifanyiwa na hakuna hata gharama walimsaidia kutibu huyo kijana. Gekanye wachope giko mar weche manyien maka gikacha, odwa mar kawo weche manyien oikore makare mar kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kod mago imore kochopo saa 1 gi saa 3 mar otieno kaluwore kamano. Kao kamano, aduoko ni erokamano kuom miya thuolo ni e kinde ni duto. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.